mbalariany mag piny owacho kaka no mar Kabianga Road to 90 komachielo koni en 110 mar Mount Kenya mano ko jok matimo actual science. Koro model ni eri madhi miyo ng'ata oyud kaka donjo. Mwaneno gi magi ok school fees. Magi gin cost mar program. Cost ma university in ka mondo train nyathi e program ka program. Koro ma ok school fees. Koro cost ni nitie part ma sirikal dhi kawo. Kendo kani winjo kaka His Excellency the President no ogolo twak mano ogolo ne jopiny ku chieng' tarik 3 Mei mano ochiwo godo guidelines mar funding mag universities gi colleges. Mae ma koro dhi miyo ng'ata bro afford mondo o join college. Koro kuom cost mar program wawach ni kendo ni mwaneno gi ok school fees ma nyithindo dhi chulo kata ma jonyuol dhi chulo. Mwaneno gi gin cost mar program. Koro i cost mar program ni nitie component ma government scholarship. Ki join public university kata public training TVET college. Ni cost no. Cost ni nitiere ma help bro miyo nyathi. Ma kose assess need mari kaka na wachocha. Kendo i cost ni nitie ma wuok kuom household. Koro nyathi mosebedo assessed ni is completely needy, ma desperate. En obro yudo koro full scholarship. Ma eri ma koro dhi bedo maber molo manwatimo chon nikech manwatimo chon ne onge assessment mora mora ni to ng'ani. En nade, en orphan, en total orphan, en gi rem machal nade, en a blanket. Koro ma ntie ma koro golo program to gi cost ma program. Ema dhi miyo koro ipogo ni to ng'ani nyalo ng'ama nyalo afford onge tiende mondo kaw loan. To sirikal to dhi miyi scholarship. Kamano. Wacho ni koro kata ka en kuom ranyisi jogo maratimo tich mar fwambo ka gintiere piny kanyo nyakoro mogi jwang' tebo ma kama bende kinene obiro achiel kachiel kowuok e gazet no mara The Standard ma kawuono ma tarik 18 dweni mar 5 e ite mar 6 malo kanyo ondike kanyo gi dho Kizungu mokwongo ni medicine and law causes to attract high fees as data on costs released. Bane kama ntiere karakach jogo madwaro somo weche go mag communication kod